gi Roda Odhiambo. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo Jodak ka thidhna ma Yala kata Yala swamp oyudo fuong'ruok kendo tok jaket mwandu mawuon Dominion Farms Limited lando ni ochano duogo chiero kendo chenro mag pure ka thidhna no. Wuon kambi mar Dominion Farms Limited Calvin's Burgess masani nitiere pacho kae osebedo ka bago romo kod jotelo mawuok e gwenge makono kanyakla kod jogweng' makono e sechegi mabende ochano duogo chiero chenro mag pure ka thidhna no mabende nchano oyange romo mane obedo godo kod jogweng' kanyakla kod gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo. Kowuok kaunti ma Siaya Jojamulo miyo waler mathoth yo wachni. Jaket mwandu mawuon kambi mar Dominion Farms Limited no migosi Calvin Burgess masani ni e pacho kae kendo osebedo katimo rombe mopogore opogore gi jogweng' nyaka kod tend kaunti ma Siaya motelo ne duogo chako tich ayanga e thidhia ma Yala kuno olando ni odwa duogo chiero chenro mege pur mane otimo e otodo ma Yala kuno kapok ne owuok higni 5 mokalo komedo ni mae en koluwore gi kwayo ma osebedo ka oyudo kowuok kuom jopiny. Community came to me and said, Calvin, we want you back here. The community leaders started pressing really hard. Come. The local people have been trying to get me back here forever. So, if all goes fast, then I will be here and we'll start the rebuilding process again. My lease is still valid. Migosi Calvin Burgess mane owuoyo gi jofwamb weche bang' romo mane obedo godo gi gavana ma Siaya James Orengo oywak ni kambi mane odong' katiyo e todo ma Yala kuno osebedo katiyo marach kendo koro dwaro ni ochier chenro mege pur e otodo ma Yala kuno. It has been utterly destroyed. Okay, the dikes have broken 5 times. They never maintained them. The river is down to being half the size it should be. It is full of garbage. Brush has fallen in. It is a disaster. The destruction is unbelievable, and it will take everything I've got to pull this thing back together. Ka ofulo chenro ma en godo mar biro chiero puro chele, pith rech to kod pur niang' mane gitimo chon to ne oduogo chung. Rice, tilapia, maize, hybrid maize seed, sugar cane, everything we did before will be back. Plus things like ethanol, everything's coming back. And the school will be coming back. Furthermore, we are going to develop many more jobs. If we make 2 billion shillings, 2 billion shillings goes back to the community. Jaket mwandu no oywak ni e kinde ma yande ne onge ne gilalo mwandu manengo ne chiegni siling bilion 2.6 kata kamano singo gero kambi mar niang' manyien e thidhia ma Yala kuno mondo mi okonye e chugo thuolo mag tije e gwenge go. What we've lost now is we've lost massive amounts of crop. Equipment has been taken all over the place. There was probably $20 million worth of equipment, whatever that is in shillings. I think it's like 2.6 billion or something like that was stolen. But to help things along, I've already contracted for a new mill. Duo kambi mar Dominion nenore ni e chakruok giko mar kambi Lake Agro e todo ma Yala kuno ni mar gisebedo ka gitiyo e bwo winjruok mar higni 25 mane omi kambi Dominion. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo.